George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol makelo kanyakla dinde mopogore opogore pachoka, the National Council of Churches of Kenya NCCK, ojiwo oganda mondo obed ka thoro tiyo gi chiemo migolo e puothe mar geng'o tuoche mathoth masani nuro oganda e gwenge ma pachoka. NCCK wacho ni oganda mathoth sani ohero tiyo gi chiemo moselosi chuth magi nyalo yude dukni kendo nyalo kelo tuoche mopogore kaka mag pressure, tuo mar sukari, tuo mar kansa e kind tuoche mamoko makelo pek n'oganda. Gikoni thoth chiemo moselosi chuth masani oganda ohero kelo pek e del kendo osehinyo familia mathoth matiyo kod omenda mang'eny e thiedho tuoche makamago. Dwaro ni mondo sirikandwa osund kembe maloso gigi sama giloso gi ka gitero gi e dukni gindik gik madongo kata ndika madongo kuom gigo ni e gini waloso wakele ka mondo ji onyiewe to en gi sukari mang'eny, en gi chumbi mang'eny, en gi mo mang'eny. Koro sami dhi kawe itimo yiero makare, akawe kosa weye adhi anyiew gima ber manyalo konyo. Familia moro e gweng' ma Kamukunda e kar chung' bura ma kaunti ma Bungoma koro okuyo kaluwore gi wuodgi ma jahigni 33 molal e